Jotelo moko mawuok e alwora mar dho wadh Nam Lolwe koro dwaro mondo jotend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance omany yore moko mag chopo e winjruok kod piny owacho kaka yor tieko ywaruok mosekelo hinyruok e pacho ka. Jakom ma board mano marango weche mag gilweny kod teko kata nuclear e pacho ka Eddie Komondi Anyanga okone rawere ma Nyanza mondo mi obed akicha nimar gin ema gihinyore e kinde mag ng'anyo. Sama ibedo gi ji piny mioro leaders ni mondo odhi obed gi youths piny mondo youths odhi oringi e opara e barabara e nam kumoro amora katimo gimiluongo ni maandamano. Tiende itemo nyiso youths mondo otho, itemo nyiso youths mondo gibed maimed, gibed gi mbelni mopogore opogore, itemo nyiso youths mondo gibed arrested mondo omakgi. Joma imakogi moko are graduates, moko form 4 school leavers, moko are professionals, moko kata wuonegi gi min-gi osetho ma gin ema gichiwo chiemo ne nyiminegi gi owetegi. Tiorogi mondo gitim maandamano, ting'e maler ni sirkal to osetamore. Mano gima nyaka stop. Jothurwa nyaka upar gini nyadiriyo. Sama utimo gigi, leaders magu onge e kuonde mutimogie. Jopinje mantie timo gini. Kech pesa oseor mondo tim mondo gicham pesa mathin, kinyno to pesa onge. Chamuru matin mukelo kendo madonjo no nikech ung'e ni tabu mane Kenya kani ok en mar William Samoei Ruto kata Rigathi Gachagua, en tabu momako piny mangima.